Higa mar 2025 nyakwar Mgajwang' iwacho ni ng'iyo gima ber gi gino ero marach ma bende notimore. Iwacho ni the positives and negatives ma bende notimore. To an ing'e ni kaka pile pile, ahero mar mondo mi wachak gi ber. Iwacho ni positive vibes, donge? Ber manoneno e higa mar 2025. Babu diwach ni gin ber mage ma samoro nineno? Kata mana piny Kenya owuon ma nineno. Ber ma dang' wach naneno to nitie. Ok wanyal wacho ni gik moko te matimore ne richo. Mana ka wadwa oselieko. Waneno ka through Raila Amolo Odinga, nyo waneno ka Nyang' John Mbadi nyo omiya kuba moro matin kanyo obete, obete kibeti. Kendo waseneno some projects ma PS Raymond Omolo be osetemo dhiro kadhi dala kocha. Kendo waseneno achiel ariyo ma be Opiyo Wandayi be osetemo timo. Kendo aneno ka 2025 ne nyomiyo IEBC e nafas mondo mi test their strength and their preparedness ma kaluwore gi elections mabiro 2027 to nyo aneno ka gitemo but pod nitie ng'ikruok moko ma be wang'e ni wadhi wuoye kendo 2025 ni nyomiyo vijende nafas mar dhi e debe mondo mi gitang' ne jopiny ni adier gin ready for 2027 contest kendo nyo aneno ka 2027 2025 nochako miyowa rawera matin Boyd Were kaka one of the iwacho ni pioneer Gen Zs in parliament. Koro gik maricho osetimore, mabeyo be osetimore, wanyalo wayie gi mano. But gik moko te kwang'iyo, ing'e ni seche ma nitie buok moro ma kogoyi to to some extent wiyi wil gi mabeyo mosetimore. An ing'e ni anya kwalo ni Dawino kane wadongo e gweng' kocha, ne pok onyiswa ga ni chieng' moro nyalo chiewo tiyudo ni Raila Odinga otho. Ma an chieng'no an nabedo gi buok ma kata maoro buro ni Mano koro rach, mano koro ok en ber. Mano rach kabisa. Mago wadhi donje. To koro ni koro nitie ber osetimore lakini nitie gik moko maricho ma kotimore. To duoki piny ma wiyi nyaka dawil gi ber mosetimore. Mano adier makende. Lakini weche motenore kod ochumi, stability mano mar economy e pacho ka tineno nade? Kuon ng'wenyore koso chieng' rieny ofuku koso inchu? Kuon to ok dwach ni ng'wenyore. Nikech kata mana dana leo ni dawil e gweng' kocha. Pod ok yud gimoro e mesa. Matin manyalo yudo Nairobi ka. Emondo gima aketo ni. To an be Nairobi ka osemuoma. Apango dok dala. Ma koro Ing'e ni ochumi kadok bende to niwach ni ok otimo maber higa ni. Kadok dala, to anego karia mek vijende mang'eny e gweng' kacha. Nikech an be ging'iya. Ni to ka ken Gine bago tek oduogo. Ah, omera gini onge, omera wadhi wanegre. Erokamano ahinya. Wan awinjo na kuom Yahagai, ber mane? Ber